TV. Wadonge kaunti ni od bura ma Migori koro oriembo e tich jokanyo mag board ma ochung'ne ndiko jotije kaunti ma Migori. Od bura ma Migori nokawo okang' makama bang' moko kuom jopiny e kaunti no chwalo ywak ka giseyo kaka board no tayo chenro mage. Tarik 9 mar dwe mar achiel mar higani, jodak ma Migori adek ne ochwalo ywak margi e nyim od bura ma Migori ka gidwaro mondo wit oko jokanyo mag board mandiko jotije e kaunti ni ma Migori ka gitenogi kod keth mopogore opogore. E obok margi mane gichwalo e od bura ni ma Migori, Morris Kihingu, Tom Kodo kaachiel kod Cleson Opere ne odonjo ne board ni kod keth mopogore opogore ma oting'o mano mandiko e tich mokum wedegi ndiko jotich mathoth maloko nodwarore e migepe mopogore opogore, ndiko moko kuom jotich moko luwore kod chik kaachiel kod tiyo marach kod apis margi. Their argument on conduct of the chairperson of the board, who they are accused of acting beyond the legally known power of the board as given in section 59(1)(b) of the County Government Act. Tarik 16 mar dwe mar achiel mar higani, od bura ma Migori ne ochugo kamiti ma oting'o MCS 9 ka otelnegi kod Collins Sagai mane MCN ma South Kamagambo kaka jakom margi kendo miyogi teko mar nono jokanyo mag board ni. Jared Kopio mane jakom mar board ni, Jemi Mawere men jalup jakom, Enoch Odhiambo, Hesbon Omwa, Phoebe Alo kaachiel kod Rangwa Mwitra kendo chwalo report margi e od bura ni. We ensured as per Article 50 of the laws of Kenya that fair administrative hearing was granted for that matter. Moko kuom gigo ma report ni koro yango en ni jokanyo mar board ni ok ni otiyo makare karwe kod chik kendo tiyo marach kod apis margi. We embarked and engaged the petitioners and the respondents regarding the allegations in compliance to the laws of Kenya. Bang' twak ewi report ni bano chwal kod kamiti ni, MCS e od bura ni ma Migori ne ogombulu kendo wito oko jokanyo mag board ni. The current board as constituted must want to confirm that this board should have gone like yesterday. Has not received any court order on any matter at all. And therefore we are discharging our mandate as provided before. And therefore the opportunity given for them to offer a defense has now ceased because that many members of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Kata kamano Jared Kopio men jakom mar board ni ma owit oko to koro ramo ne ogol gi apis ka ok oluwore kod chik ka bende gipango ka okang' mar chik. George Juma, Ramogi TV, Migori.